maketo joma onge mondo gicham pesa sirikal. Giwacho ni jopuonj machalo kamagi kata jotend jopuonj machalo kamagi mokwongo inyalo riembgi e tich, mar ariyo idhi gogi transfer, inyalo golgi kumoro achiel iterogi kumoro achiel, moko be inyalo timnegi gimiluongo ni interdiction. To king'iyo gima sigana ni wacho en ni nonro ma kamae gitimo mondo ging'igo kuonde manitiere fuok kata gaps mondo gimed bero somo e pachoka. Gidwa ng'eyo ni to ni sikunde adi man gi jopuonj adi, to sikunde adi ma nigi rem, mondo kuonde mantiere remgo gitere jopuonj. Ka koro sani nyaka sani wacho ni nitiere omenda ma koro osechwal ne skunde, wacho ni omenda madirom bilion 16, mano omenda ma osechwal ne skunde, kata kamano nitiere bilion 7 ma koro podi pok ochwal ne skunde, matiende ni pod omakgi e kinde ma koro pod itimo nonro. Bende nokoyang kano kwana mag skunde mag primar, mago madirom 3485, miwacho kanyo ni mago skunde mag primary ma nyaka sani koro pok oyudo omenda kowuok e sirikal mamalo. Kal ni skunde makamago moko kuomgi ne ochwalo data ma ok ni kare, ka moko kuomgi wacho ni 719 to koro nochwalo files ma ok ni kare, mago mag agulu mag bengi mowinjo bed ni chwale omenda magi. Wach makamano anno ko mipeke it gazet mano mar 4 ka achiel kod mano mar 5, mano mar gazet ni ma Daily Nation, nyakora moge jong nyalo somo matuta mar mondo miyo yangi. To migao mar somo bende osebedo ka yango ni deko e chwalo omenda ne skunde, nyaka sani koro biro kaluwore ni nitiere moko kuom skunde ma ok chwal kata ok yanga kwan jopuonjre ma gintiere godo makare. Iwacho ka inata malo 70 mano mag skunde, iwacho ni mag skunde ma iwacho ni that have had their data verified so far, matene ni mag skunde mose yangi ni gintiere kod kwan jopuonjre adi, koro nyalo bedo ni mag skunde ma oseyudo omenda maggi. Adona dhi it gazet mar 5 mano mar gazet ni ma Daily Nation, podi mana weche go ma otudore kod somo. Nyaka sani koro riwruok mano mochung' ne jopuonje pacho kae, nyaka sani koro giwacho ni SHA medical cover ok en gino makare no jopuonj e pacho kae. Wang'eni ogirimiti mano mar miyo jopuonj cover magisebedo ka gitiyo godo bro bedo ka rumo tarik 31 dwe mar 11 higani, matende no winjo bed ni koro iketo gi ayanga e riwruok mano mar SHA. Kata kamano riwruoge mag jopuonj osebedo ka wacho ni SHA ginok gidwa tiyo godo kaluwore ni nyalo kelo ne ng'ikruok makoni kod kocha. Barak, ing'e ni mae wach mosekelo weche mathoth e riwruoge makedo ne ratiro mag jopuonj, mano iluongo ni NAT ma otelnegi gi Secretary General margi Collins Oyu, to gi riwruok machielo motelnegi gi Akelo Misori. Ing'e ni tich abich mokalo jatelo mar duol mar mandiko jopuonj iluongo ni Evelyn Mitei nyocho bedo e bura gi jotelo gi, kendo nobedo gi e bura ni ne nitie jotelo mag sirikal bende, mane giwacho kaka jopuonj koro ka chakore dwe mar Desemba onego bed ni okumba mar thieth ma chako rito gi en okumba mar SHA, koro ka giwuok e minet mane gintie, ma okelo fwere. Kendo king'iyo it oboke mar 5 ni, sigana ni wacho ni Collins Oyu wacho ni gidhi bede bura maduong' mondo mae wach magi ng'adi, nikech nitiere weche mathoth ma pod ok giyie godo e okumba mar SHA, nikech ywak kendo ng'uro osebedo ni SHA ok ti maber kaka koma ne gintie kocha mar minet. Kanyaka sani kalure kod wach mabende koro ndike gazet makamae, ondike kae ni mano jagoro mano mar Kupet Akelo Misori kinde mano loso kod gazet ni mano mar Daily Nation sigana mondika kod Masisi Miyo, nyaka sani koro wacho ni nyalo bedo ni gologi e okumba magisebedo ka gitiyo godo sani ka gidhi okumba mano mar SHA, nyalo bedo ni nitiere weche moko mag siasa manitiere iye, to magi duto timore kata bedo ni sirikal ok dwa ng'iyo ni to gina chiedh nade mage mane gikale okumba mane gitiyo godo, mabro bedo ka rumo tarik 31 dwe mar 11 higani. Kata kamano giwacho ni winjo bed ni sirikal ng'iyo ni to gina chiedh nade mage mane gikale cover machon ka koro pok oketgi e okumba mar thieth mano mar SHA. Kata kamano wageno ni bo bed ka ing'iyo weche makamago matut kapok oket jopuonja e okumba mar thieth mano mar SHA manyaka sani osebedo ka tiyo e pacho kae. Adona dog chien wadhi it gazet mar 2 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Barak, nitiere sigana moro mano mako wanga kanyo, ndike kae ni Scotch stretched hidden cost of heat stress
to Kenyan workers. Kaka liet mathoth e pacho kae, sani koro miyo jo Kenya ok nyal tiyo kata yo makare. Sigano makamae en kotudore kod wanyalo wacho ni report ma ogol kanyo kod World Meteorological Organization ka achiel kod riwruok mochung' ne weche go mag thieth e piny ngima, mano World Health Organization. Ka report makamano no yange kaka climate change and workplace. Nyaka sani koro wacho ni kaluore kod liet manitiere ahinya nyate gwenge go motuo e pacho kae. Wachore ni chieng' rieny kochop sa beach mano mar onyango to chieng' rieny ma jok nyal kata wuok oko. Gino makoro duoko piny kiwango kata nyalo mar ji tiyo e yo makare. Barak. Mae report malich ahinya kata mae report ma koro onego bed ni dhano ng'iyo kete wangi kabisa nikech en report ma omulo ngima oganda. Ing'eni iwacho ni chieng' marieny kabisa biro gi weche mathoth kendo biro gi tuoche. Iwacho ni achiel kuom tuoche kata tuoche mokelo gin kaka kidney failure. Wan gi tuoche machalo kaka nok mar pi e del kata dehydration. To gi weche ma nyalo chando obo. Obo cha e kidney kose. Koro iwacho ka ni ma osekelo midhiero kendo ka chieng' obedo ni rieny kama ma dhano ok ong'iyo maber kata onge gimotimie ni nyalo biro gi tuoche. To king'iyo bathe kae oketi ni dhano madirom bilion 2.4 e piny mangima gin ji makoro obedo exposed ne chieng' machalo kamae. To kendo king'iyo iyudo ni lwasi pok osebedo maber ka luwore gi weche machalo miluongo ni global warming. Kanya kasani bendi wacho kanyo ni ji milion 22.85 iwacho ni mage joma nyalo bedo ni nitiere kod occupational injuries higa ka higa miwacho ni kelo kod liet mang'eny gino miluongo kanyo kod dhongere ni heat stress. Global productivity nyaka sani kata kiwango mar ji mar tiyo yo makare sani koro odok piny. Iwacho ni nyaka yata malo madirom 2 nyaka 3 kaluwore kod liet mang'eny ahinya. Iwacho ni mano kaluwore kod per degree rise mano mar 20 degrees. Iwacho ni kochop kanyo higa mar 2030 iwacho ni heat stress nyaka sani koro nyalo iwacho ni nyalo wipe out the equivalent of 80 million full time jobs worldwide. Matiende ni tije ma itimo chakro kinyi nyaka godhiambo kochop higa mar 2030 tije makamago sani koro nyalo rumo kata million 80 margi nyalo rumo. Mago kotudore kod mana weche go mago mag heat wave kata liet mathoth ahinya manitere pacho kae. Kiwacho ni gwenge go mago mag Turkana, Garissa kaachiel kod Isiolo mang'eyo ni gin moko kuom gwenge makoro tuo ahinya pacho kae. Iwacho ni kuro temperature en 35 degrees Celsius pile ka pile. Mano kiwango mamalo mar liet ahinya. To ang'eyo ni kinde ma liet koro ng'eny nitiere okenge mopogore opogore mijang'is ji mar mondo mi oritre yo makare mondo liet mang'eny no kik choch chal mar ngimagi e yo mora mora. Adwa wadhi mbele kod nondo mar gazet okinyi makawuono Barak. Wadhi it gazet mar 6 mano mar gazet ni ma Daily Nation. It gazet mar 6 kanyo nyaka sani koro jod bura seyo duol mandiko jopuonj e tich mano Teacher Service Commission ni ok gisebedo ka gindiko e tich jopuonj e yo makare. Kalno nyaka sani koro giwacho ni nitiere jopuonj moko magichopo hikgi mano mar retire kapok ondik gi kate tich e yo makare. Nyaka sani kinde makoro odiochieng' ma nyoro wang'eyo ni duol mandiko jopuonj e tich mano Teacher Service Commission odiochieng' ma nyoro ne gichopo e nyim kamiti mochung' ne weche go mag somo e od bura mamalo kama koro gin ne giwacho ni oyo wane kinde ma wandiko ji e tich to wang'iyo ni wandiko e yo makare. Giwacho kanyo kod dhongere ni process margi en anchored merit, fairness, inclusivity kaachiel kod transparency. Kata kamano adiera nitiere kanye kadiera nitiere jopuonj moko mosebedo ka ywak ni waritaya tan pok ondika kata gi TSC tan nitiere kod lony mar arieye. Mana adiere Joyce king'iyo ito boke ni mar 6 king'iyo kamiti ma otelo ne weche mar somo manitiere jod bura mopogore opogore ne gi ywak mokalo ka giwacho ni duol mandiko jopuonj osebedo ka timo tije kaka chik dwaro. King'iyo wach mowach gi jatelo ma wuok Homa Bay iluongo ni Joyce Bensouda owacho ka ni onge kaka jopuonj moko dhi machop higa 45 to ni mane higa monego bed ni ndiko go japuonj mogik to ni osechopo higni 45 to pok ondike. Ng'ama kama kare dwa ni mondo odhi ondik kuma nade.
kata king'iyo tipo mantie ka en tipo mar mijumbe ma Luanda iluongo ni Dick Maungu. Mano ing'e ni tich ariyo kanye nitiere gine kanye gin e conference mar Teacher Education Mombasa, ka en gi jatelo mar duol ma ndiko jopuonj iluongo ni Evelyn Mitei. To bura manyo bedo kata mana bura manyo bedo tich adek en ni wajumbe gi wacho ni nitiere yo maler kata mana conditions kata mana chike monego bed ni luwo kindiko jopuonj, to ni TSC pok osebedo kaluwo magi higni gi duto, kendo iyudo ni nitiere gimiluongo ni ok ging'i weche mathoth, kaka ok ging'i nitie kuonde ma ok ging'i e higa, ok ging'i chal mar kumachielo. Gisiemo duol ni koro onego bed ni luwore gi chik mondo gindik jopuonj e yo makare. Ka nyaka sani bende kaluwore kod twak ma bende ne nitiere kamiti mochung' ne wechego mag somo, nyaka sani koro giwacho ni ok en gino makare ka nitiere ng'at mane osidh kono kata no graduate higni 15 mokalo, to iyudo ni ng'ano pok ondike tich, to nitiere ng'ama yando graduate mana machiegni, to duol mandiko jopuonj e tich TSC osendike tich. Giwacho ni gino ok en gima kare. Jaod bura mama Kweni mano Suzana Kiamba en bende nong'iso migawo mochung' ne wechego mag somo kaachiel kod duol mandiko jopuonj e tich TSC mar mondo mi koro oti e yor ler mar mondo mi gine kaka koro ginyalo ndiko e tich jopuonje manyalo bedo ni no graduate chon to nyaka sani pok ondike tich e yo makare. Wach makamano nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo matut e It Gazette mano mar 6. Ka wadhi mbele mana mapiyo piyo, It Gazette mar 8 mano mar gazeti mar Daily Nation na Baraka. Jatend piny mano mar Malawi wacho ka ni it is a one term for Malawi president with Kenya ties. Jatend piny mano mar Malawi moyang' nyinge kae kaka Lazarus Chakwera nyaka sani koro osebedo ka olando wechego mag kwe kata kamane yiero manotim e pinyno mano mar Malawi tarik 16 dwe mar 11 higani. Duoko makamago nolanda yanga kendo koro Peter Mutharika mosebedo e ng'wech mano mar bedo jatend piny mar pinyno mar Malawi e koro e jaloch e ng'we laro komten piny e pinyno mar Malawi. Chakwera nowacho ni obobedo ka handover e yor kwe maonge tulo moramora kalino osebedo ka olando injiligo mago mag kwe kinde mathoth, kendo wachore ni kinde mane en jatend piny kochakore tarik 28 dwe mar 6 higa mar 2020 oselimo Kenya kae nyading'wen. En adier, ing'eni sigana ni otemo tudo migosi Chakwera gi tudruok mar piny mar Kenya ka, nikech iwacho ni ne en ng'ama japuonj mar mbalariany, to nopuonjo e mbalariany moro pacho ka, mbalariany miluongo ni Kenya Assemblies of God University mano yudore e boma ma Kitengela, kuma nopuonje weche mag injili kata mana weche mag Nyasaye kata iluongo ni theology. Ne en lecturer mapuonjo weche machalo kamago. To ni nyoro tok kane idhi landi ni Uyombe kod jago maneno chung' godo iluongo ni Peter Mutharika, to no owuok oko kowacho ni oyo jothurwa osemiya higni 5 atiyo maber to haweyo gi yor kwe nikech mano e maber. Owacho ni gi dho ngere ni I am fully committed to facilitating a peaceful transfer of power. Mano migosi Lazarus Chakwera ma otiyo mana tam achiel kende ka jo Malawi ok oduoke kendo kanyo ogombo ni mondo duoke e tam mar 2. Nyaka Ramogi Ajwang' mago weche motudore kod mano ng'we laro koma ten piny mano mar Malawi nyalo somo matut e It Gazette mano mar 8 mano mar gazeti mar Daily Nation. Ka koro wang'eyo ni Lazarus Chakwera no jahigni 70 sani koro oweyo telo ne ng'at mane gipiem godo ma jahigni 85 mar mondo mi omed telo ne jopiny e pinyno mar Malawi. Adwaro dhi wechego mag siasa e It Gazette mar 11 mar gazeti mar Daily Nation Baraka. It Gazette mar 11 aneno kanyo koket weche mag siasa mopogore opogore malo kanyo. Oni kaka Kalonzo nyaka sani koro osewacho no ko bibedo ka ochopo e romo mabro bedo ka timore mano chieng' tich abich ma en odiochieng' makinya. Romo mabro bedo mano iwacho kanyo ni Jubilee's Party Special Delegates Conference. Ka romo makamano geto mano mar yango
jatend migao machon mar arita Fred Matiang'i kaka jating bendera mano mar Jubilee e ng'welaro Compton piny Kenya yiero mar higa mar 2027. Iwacho ni Kalonzo kata kalure kod sigana mondika kod Ndubi Moturi. Sani koro yango ni Kalonzo wacho no kubibedo kochopo e romo makamano. Nyalo bedo ni koro nyiso ni nitiere kaka opposition. Sani koro nitiere tungni moro matin e opposition kacha. Nikech kalure kod sigana makamae. Kalonzo bende koro lieko ni en kata invite malongo nokoyudo mar mondo mi ochop e romo makamano. Erokamano Joyce. Sigana ni wacho ni mana kaka isewache maler, sigana ni wacho ni nitiere ywaruok maling' e jotelo ma dwani mondo othul jatend piny migosi William Ruto oko mar loch. Nang'o nikech jatelo motelo ne duond bura mar Wiper migosi Stephen Kalonzo Musyoka wacho ni en nyeoko omiye rwak kata nyeoko orne barua mar wake bura ma dhi bedo kiny. Mano bura mar duond bura mar Jubilee motelnegi mane osedhi e rutaya mano Uhuru Kenyatta. Duond bura no kiny yango keto ayanga ni gin ng'ama dhi peperusa bendera margi en mane en jatend migao mar arita kwe mano Fred Matiang'i. Migosi Kalonzo wacho ni nyeo komiye barua maluonge bura no, to kata kamano oko ne tiende mar dhi e bura machalo kamano nikech e thuolo mokalo ka nyeo dhi oriwore e bura machalo kamano kata no dhi e buch duond bura no, to nowachi ne nitiere weche mane ne chendo e doho ni ne gin joma ok ong'e kata iluongo ni outsiders mane nodonjore e weche mag bura no. Migosi Kalonzo ne wuoyo odiochieng' manyoro kane en e log tich mar duond bura mare kata Wiper headquarters kuma nyo chiwe otiko mopogore ne jochung' madhi laro kombe mopogore yiero madundo kata by elections. Kopogore kod mano piny kanyo bende pod aneno ka nitiere weche mamoko mag siasa mago makoro mane en jalupa jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Sani en bende koro biro kod chike moko ma tek ahinya to ne jogo ma seche moko koro dwa donjo e riwruok kode motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka sani koro ochiwo siema ne jogo mawuok masawa mar piny Kenya ka koro wacho ni kik ginuo gino mane gitimo higa mar 2022. Matinde no temo yango ni higa mar 2022 ne gidonje winjruok mano miluongo kanyo kod dhogere ni naive. Kata kamano nyalo bedo nok ne ging'eyo winjruok makamane yo makare. Sani koro wacho ni ng'ata ma koro dwaro riwore kod gwenge mag masawa mar piny Kenya nitiere demands moko ma koro keto negi ka koro wacho ni gwenge mag masawa mar piny Kenya e yiero mar higa mar 2022 ne gintiere kod votes kata ombulu 5.5 kata kamano ogeto ni yiero mar higa mar 2027 gichope 8 karach to 7 demands to turi kai Barak. Joyce manen jatelo maluwo jatend piny iluongo ni migosi Rigathi Gachagua owuok mager kendo ochalo ng'ama koro keto conditions ne jogo ma de gomb dwaro kura kata ombulu mag jodak mamasawa. Nang'o nikech obiro gi condition 3 motegno kowacho ni mokwongo kidwaro ombulu mar jogo ma e masawa mar Kenya nyaka bed ni in bende jogi kumiae ongi lwedo nyiso ni nyaki bed gi gimiluongo ni genuine numbers. To mar ariyo owacho ni nyaki bed gi yo kata mikakati mong'ith mar tudore gi chama mare miluongo ni DCP ma kiki biye yo moro kanyo mopogore nyaki bed gi yo mong'ith. Mar adek to wacho ni nyaki ket andika kindiko maler gimi dhi timo ne joma masawa mar Kenya kiwacho ni an joma masawa mar Kenya dhi timo ne ga 1 2 3 owacho ni mae gitimo nikech e thuolo mokalo ne owuondgi ting'e ni weche machalo kamagi koro owacho ne joma gin godo e opposition machalo kaka jatelo mar Wiper mano Kalonzo Musyoka, Martha Karua mar the People's Liberation Party kod manen jatend migao mar arita kwe machon mabe sani gombo ni mondo dhi obed jatend piny iluongo ni Fred Matiang'i kata kod Eugene Wamalwa
to gi joma moko. Ka nyaka sani bende aneno ka oweyo thuolo mano ne jatend ODM Raila Odinga kawacho ni kapo ni en bende odwaro riwore kode to en bende koro nyaka ne ni ochopo kare chike ma bende oketo piny kacha to mano kosewacho ni target margi en yudo kwan ombulu 8 million kowuok e gwengo mago mag masawa mar piny Kenya to mano riwo oganda dhot jo Agikuyu, Aembu kaachiel kod Ameru mayudore gwengego mago mag masawa mar piny Kenya. Mago gin moko kuom demands mag Gachagua. Wanyalo wacho ni oketo demands makamago mar mondo mi 2027 kik luoke kaka naluoke tok yiero mar higa mar 2022 gino mano miyo othiche oko nyaka e apisi kaka jalup jatend piny Kenya. Adwaro ng'i ane machinglo kata cartoon mantiere it gazet mar 15 mano mar gazeti mar Daily Nation kwa dhi mana mapiyo piyo kwa chiko nonro mar gazet machinglo makamano adwa ne wang'iye mar mondo mi wang'iyane ni to en ang'o matimore wanyalo relate ni to gin ang'o matimore to aneno koket pogruok moro ka adwa ni wayud machinglo makamano mar mondo mi nyakwara Mugejo anga bende ne ane achiel kachiel e wang' jowi mare kanyo mondo en bende otieka ne gi wiye kata opong'a ne gi wiye yo machalo nade wasewacho nitiere sigana mane wasom mano gotudore kod kaka jatend pinya mano mar Malawi obedo mana jatend pinya kuom tam achiel kende kwang'iyo machinglo makamae Barak wanyalo pong'o gi wiwa ni to en ang'o matimore Barak. Aneno ka machinglo ni kinde moro mokalo jatelo e pacho ka iluongo ni Migosi Musalia Mudavadi nogolo dhok moro kowacho ni bara mar Afrika ka ok en gima yot ahinya yombo jatelo mar piny madwa ni mondo chak nuoye kendo kata jatelo magombo gimiluongo ni second term to wanene kochung' kae gi handkerchief to kwachak wang'iyo ng'eni gin tipare wacho ka ng'e tipo machielo to waneno ka pinyno mar Malawi gima timore mano chalo jatend piny Malawi makoro go riti wacho ni mago gin iluongo nang'o prophecy kata gik ma iwacho ma ok gin adiera lies false prophet matende ni ng'ato nyalo bedo jatend piny e tam achiel kende tutam iwacho ni tutam Africa Ministries koro noriambo ne gichiwo false prophecy kabisa. Nyakwara Mugejo gimbe ni nyalo ng'iyo machinglo makamano tipong'o gi wi ni machinglo makamano maanisha ang'o nikech kwa ng'iyo bathe koni jotend migepe nochung' kanyo ken gi chir omor African president serve 2 terms sani to koro en bende obuok kanyo koneno kaka jatend Malawi go riti kawacho ni mago gin miriambo inyalo loyi onge gimoyango ni nyaka jatend pinya kata jotend pinje mago mag pinje mag Afrika nyaka ti e terms ariyo mita nitiere wach momako wang'i e gazeti mar Daily Nation kapok wakete tenge wang'iane mar Standard Barak. Wach momako wang'a ni e ite mar 12 kuma ruodhi manene ondhi gi jonjore mag Al-Shabaab kuma nye giwuok oko kendo nye giwuoyo e thuolo mokwongo ka gin ruodhi makoro idhi mimich kata ok dhi mimich to idhi yang gi kata idhi dhial gi kaka jogo ma no onyiso chir ahinya kata tok ndhi manene ondhigi manenye otimore ka jatend migawo mar arita kwe mano Migosi Kipchumba Murkomen kanyodhi limbe mare motimo miluongo ni jukwa kako ng'iyo weche mag arita kwe kanodhi e jimbo ma Mandera kono. Ka moko kuom ruodhi makoro ne wuoyo kanyo giwacho ni moko kuom gi chal mar ngimagi ne ok ni kare ma iwacho kanyo ni ne health conditions magi ne ok ni kare ne onge kata yath mane ginyalo muonyo kalure kod chal marach mar ngimagi kata kamano giwacho ni ne gi survive kata ne gitony kowuok kuom lemo mane gilemo wacho kanyo ni gin bende ne gintiere kod kiondko kata kamano moko kuom gi bende nitiere kod dangni mag paro kata kamano en gino makare ni gikone ne owegi thuolo. Adwaro wang'iane gazet mano mar The Standard mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet anno ka sa achiel osechopo onego owinjo bed ni wadonjo e twak mokwongo ka wilo osechopo. Gazet mar The Standard mana kosewacho wach mano mipek kanyo en insensitive anno koket picha mano mar jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod picha mano mar obila Benedict Kabiru makoro nyaka sani koro iwacho ni en achiel kuom obila mano wito ngimagi e pinyno mar Haiti kachiel kod picha mar familia mare
min gi ywak matamragi nono kalure ni wach no nomako gi kod buok. Sirikal ma pacho kayo osebedo kawacho ni Kabiru nolala pod imanye e piny no mano mar Haiti. Kata kamano gima jatend piny Kenya William Ruto nowacho e romo mano mar United Nations General Assembly nomako gi kod buok. Kendo giwacho ni ok en gino makare ni koro wawinjo mana huma kotudore kod kata wawinjo wach kotudore kod to mano mar wuodwa kokalo mana e social media kata i wang' jowi. En gino malit ahinya. Ing'eni anyuola kod osiepe mag obila iluongo ni Benedict Kabiru osebedo gi lit mokalo e dweche 6 kata mokalo ka gi wacho ni to nyathigi ni kuma nade, osiepgi ni kuma nade, nikech sirikal osebedo ka wacho no oyo ne ogwenyore agwenya e mission mar kelo kwe e piny mar Haiti, lakini en ng'ama wamanyo pok ne oyang thone. Kata kamano ne giringo ma gidhi e doho ka gisebedo ka gidwaro ni mondo ging'e ni to achiel kuom familia gi mane nodhi e mission mar Haiti ni kuma nade. Nye gibedo gi buok maduong' mokalo ka jatend piny William Ruto nyoche dhoge opusore kowacho ni en achiel kuom obila dek mane nowito ngimagi. Koro nye gidhi e doho ma jang'ad bura maduong' nokono Attorney General ni oyangane wach ni maler. En wach ma lit ahinya Joyce kata kisomo nikech ineno ka min obila ni miluongo ni Jacinta Wanjiku ywak mokalo kowacho ni yawa to en gima lit manade ka anyalo ng'eyo tho mar wuoda kokalo e mbui kata social media. Sirikal timo kama nang'o? Ka koro e odiochieng' manyoro ne gintiere doho kanyo kendo kotelnegi mano kod okinde maggi mano moting'o kanyo Chacha Mwita kachiel mano jang'ad bura mane en Justice Chacha Mwita. Odiochieng' manyoro ne ochiwo thuolo ne okinde mag familia makamano moting'o kanyo Senior Counsel Mbuthi Gathenji kachiel kod Harun Muturi. Mano koro ng'iso doho ni ne giwinjo ka jatend piny Kenya William Ruto lando ayanga kotudore kod tho mano mar Benedict Kabiru. Kata kamano Attorney General ka otelnegi kod State Council mano Betty Mwatsau ginto ne giwacho ni nyaka sani koro pok giyudo nonro matut makoro yango ni Kabiru nowito ngimane. Kata kamano ne gikwayo jang'ad bura Chacha Mwita mar mondo miyo migi thuolo mano mar ndalo 7 mar mondo mi gitim nonro kotudore kata giyangi ni Benedict Kabiru nowito ngimane kata oyo. Nitiere sigana moro ma pod omako wang'a e gazedni mano mar The Standard e ite mar 5 kanyo kotudore kod nek mano mar jaticha kar dak ma Kilimani bor Nairobi ka Baraka. Joyce mane wang' teko makalo mane wang' teko apani ni neno tipo kata mana jo Kenya oseneno tipo kata mane ringe mbui kama ne nek mare nye obedo iluonge ni Zaituni Kavaya kendo jodalagi kendo siepege osewuok ng'eni ni wacho ni nodhi timo tich e par ng'ato kata mana od ng'ato kar dak ma Kilimani to ni kanye kuma nek ni ne owuoke ne jogi wacho ni nitiere gima nolal mameni wacho ni en pesa pok oyangore maler ahinya ni to koro kanyo oluonge temane nek nenye owuoke. Ing'eyo Joyce ma oke emokuongo manek machalo kama bede nyiso maler ni nitiere wang' teko ma osebed kitimo ne joma dhi tich kuonde machalo kaka Kilimani gini to obila oyango kama ler ni gidhi timo nonro kendo gibro ka ondamo mager mano no wach gi osipidi ma Kilimani Patricia Yegon mane no nyiso joma nyong'anyo mane nigi ich wang' mokalo ka no oloso kendo oyango ni gidhi timo nonro kendo gidhi ka ondamo mager ne joma dibed notimo wach machalo kama.
wacho ni wageno ni familia mano mar Zeituni Kavaya mano tipo moko kata tipo no mako ka luar kuwuok e balcony mano mar third floor e kar dak ma Kilimani bro bedo ka yudo ratiro mar geyo makare familia kachiel kod osiepe o kwedo weche maliekore ni nyalo bedo ni ne onegore en owuon kendo warito mar mondo mi wabi wawinja ne to en ang'o ma bro bedo ka wuok odore kod nonro ma obila bro bedo ka golo kata nyaka sani nitiere ji ang'wen mawuok e pinyno mano mar Sudan mosemaki kitudo kod nek mano mar Zeituni Kavaya mane owito ngimane ka entiere e yor tich. Wachni mogik ka watieko nonro mar gazeto kinyi ma kawuono. Joyce, wachna mogik kamoro ahinya gi kaka welo kata mana diero nobedo mar chama mar ODM e gwenge ma Kasipul nikech nye kata da bed ni weche ne nitie mathoth to by and large ne nitiere kwe. Kwene nitiere to nitiere gik mano aneno kokethore, nitiere hospital mano kethi, nyamburko mane okethi, mano bene kwe adier. Ing'eni kaka wang'eyo siasa ma timore ka luo ng'eny en lweny samoro jabedo ga mang'eny maloyo kaka ne waneno cha. Kata kamano en ni ng'ama nolando nowito ngimane ne onge king'iyo gi thuolo mosekalo ma ji osebedo ka wito ngimagi. Koro wanyalo wacho ni chama mar ODM notemo to wakwayo ni kaka koro yiero pod kore ka yiero wachomo yiero wamed mana keto kwe jochung' oket kwe nikech kwe no ema ber seche duto. Ero kama na inya Barako Duor kuom kawo thuolo mari mar biro e nonro mar gazeto kinyi ma kawuono. Gazet momori e kinda Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo ibedo piny some yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sane bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic. Nena ina jua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore.
keto lere wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno to ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwako gi kasto waloso gik mopogore ma dhi e ute mopogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Be imanyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka inyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kitimbewa kokalo e chuny nam e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111 chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimomi luongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge adiera. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu. En luo nyaka e chunye. Joluo 111 Jokato gin 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo to be ichiko iti. En aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi. Ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono
to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratine mare man malo mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Ticha beach kocha kure saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ne wang ne kawada kocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokoli instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Nyakwara Mugiajuang machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar Okinyi Okinyi makawuono chal mar Kenya dakika en 21 tok saa 1 mar okinyi machiegni kendo bed kodwa nyaka giko mar twak mar Okinyi makawuono wadwa twak otudore kod weche mopogore opogore mamedo timore pacho kae mano moriwo welo mag duond bura mano mar ODM mano timore odiechieng' manyoro kar chung od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay kama Boyd Were e mano yangi kaka jaloch e welo no mar ODM mane obagi kar chung od bura ma Kasipul kama no yudo kanyo kwa nombulu 18,210 kiluwe kanyo kod Newton Ogada mano yudo ombulu 3,037 kopogore kod mano welo no ne en mar manyo jafuadh bendera mano mar ODM e kar chungod bura ma Kasipul mano motelo ne yiero madundo mibro bed ka ibago tarik 27 dwe mar 11 higani odiechieng' manyoro ng'ur ne nitiere e kind jochunga ka tungni moko bende no bedo e kinde yiero makamano mago kachiel kod weche mamoko bende no aneno ka duond bura mar Wiper bende ne omiyo direct ticket ne jogo mabro bedo kalaro koma e kar chungod bura ma Kasipul kachiel kod kar chungod bura ma Ugunja mano keto pau siasa e yo machalo nade mago kachiel kod weche mamoko ywak mano mar familia mano mar Benedict Kabiru mano obila mane en achiel kuom obila mano dhi keto kwe pinyno mar Haiti familia margi koro ywak ni ging'eyo wach kotudore kod tho mano mar nyathigi kokalo mano e yor mbui kata bedo ni sirikal osebedo ka wuondo gi ni wuodgi ne olal imanya jatend piny Kenya William Ruto ne oyango e romo mano mar United Nations National Assembly ni Kabiru en achiel kuom obila mano wito ngimagi familia no koro ywak matamrogi nono nang'o momiyo no pandgi kotudore kod tho mano mar wuodgi mago kachiel kod weche mamoko obedo ka watwake achiel kachiel Okinyi makawuono to twak maket kod ma okabi bedo godo kenda Nyakwara Mugiajuang antiere kae kod yawuoto nagi ma wigi otimo jere mar mondo mi wabed kod twak maket kod ma antiere kae kod MCA Malindi mano chieng' jera machiegni nye twak mar Okinyi makawuono antiere kae kod Kennedy Odhiambo okil kamaloka machiegni nye twak kachiel kod Kennedy Obuya jakoma UDA e county ma Homa Bay machiegni nya Kennedy Nyakwara Mugiajuang in benda rwakni machiegni e twak marwa bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 3 Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_
Pasco. Kwachako twak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi wachaka kod gigo manotimore kar chung od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay odiochieng' manyoro kama Boyd Were no yange kaka jaloch e welo mag ODM kakoro en e jating bendera kata jafwadh bendera mar ODM e ng'welaro koma mar jaod bura manyien e kaunti ma Kasipul. Ene moyombo kanyo kod ombulu 18,210 kiluwe kanyo kod Newton Ogada manoyudo ombulu 3,037 wawinjane gigo manotimore kar chung od bura ma Kasipul odiochieng' manyoro. The first candidate who was vying for this was George Otieno, who garnered 396 votes. The second was Dr. Adel Oton, who got 463 votes. We had Daniel Okilo, who got 621 votes. We had Newton Ogada, who got 3,037 votes. The last is Boyd Were, 18,000. Nen chenro mar welo mar manyo jachung' mabiro dhi fwadho bandera maduong' bura mar ODM yiero maduong' mibago Kasipul tarik 27 mar dwe mar 11 higani. Welo mane ochan ni chakore okinyi to kata kamano ng'ikruok ne obedo maka gi kacha mane odeko chako chenro no. Ywaruok e kind jochung' ne oneno e kar ombulu motelo ne chako yanga chenro no. Jachung' Newton Ogada mane oloso bang' luto ombulu nyatindo ne oseyo duond bura mar ODM mane okoni ne odigo chako chenro no kendo rem keto kenge mowinjore e welo no. Gik manoch wachna dhi biro timore saa 1 ochako timore saa 6, moko saa 5, moko saa 4. Jopiny nokono bet kanyo saa 1 okinyi, ne gitedhi saa 1 okinyi, pod ok gite pok ombulu chakore sani. And wawuondre ni yiero ni otime maber. Jok manoket kaka POs, most of them gin make one candidate. Mane gimo realize. Training no otimnegi ma proper. Nikech jomoko nyaka saa 3 pok obiro kawo the ballot boxes and the ballot papers. Ka wapenjo gi reason riko ne gimede wan tawea ogochne gi kinyi sani. Kane wapenjo mondo rom kodgi no tamwa romo kodgi. Adel Otoman mabende na achiel kuom jochung' ne okwedo tulo ka achiel kod kethruok mag mwandu manone kinde welo makamano. Vamia polling stations giriembo ji ase report gini ne OCPD a report gini ne Felix the returning officer ase kendo report gini ne the commissioner mabende secretary Mr. Tairo. Jachung' Boyd Were mane oloso bang' luto ombulu agoro sare ne ojiwo kwe ka okoni chenro makamano ne ochakore makare. I want to urge everyone, let's keep calm, let's maintain peace, let's embrace peace. At the end of the day, we only need one candidate. Kata kamano e thuolo mar ombulu no tungni ne obedo maka gi kacha ka oriwo koda ka monjo kweth nyamburko mag Boyd Were mano weyo kade kuom jokethore. Bang'e bende kweth moro ne omonjo kendo ketho mwandu e osiptal mar Berels manitie Dol Kodera mabende ne giketho nyamburko 6 mag jachung' Newton Ogada. Gik moko kethore kar ka mang'e kabisa ka geche okethi an mokwongo lawa maluar makata kuma chiwa kia sani endi ka gini ne timore ang'o makoro Kasipul dwaro mondo watim ka wan jogene. Wan kaka mine wachwanyore kendo kwa winjo maber gi telo mar ODM kama e party mane jogi okelo mondo mi obi oritwa ok nyal timore nikech kawuono ne onge kura mani goyo, kawuono ne onge geche mane winjo biyo polling station makalo 50. Omiyo wawinjo marach gi chama mar ODM. Ma opogore kod jochung' adek go mamoko mabende laro tiko mar ODM oting'o George Otieno kata Jombuta ka achiel kod Daniel Okindo Majiwa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Adwa nachak kod MCA Malindi Ochieng Jera, in kaka achiel kuom jokanyo mag ODM kendo ang'e ni in jatelo mar ODM kata obedo ni ok e kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Nairobi kae. Ang'o manotimore Kasipul odiochieng' manyoro kata obedo ni gikone ne wayudo joloch, kata kamano waneno ka yielo ma kamano ng'ur ne nitiere ka jomoko ne wacho ni ne ok otime e yo makare. To yiero mamoko kata welo mamoko mag ODM wajaneno ka tungni wuok, mwandu mathoth nokethi, nitiere nyamburko mane oto nyaka od thieth moro bende ne okethi odiochieng' manyoro. Erokamano Joyce. Mokwongo kiyiena, adwa go erokamano ni jo Kasipul duto manogo ombulu nyoro. Kendo adwa go erokamano ni jogo manochung' ji 5 manyalo ombulu e dala ma Kasipul. Kendo be ago erokamano ni jogo mochung' ne yiero manowuok chungwa kane tayo yiero ma Kasipul. Ipenja to yiero ne chalo nade nyoro dala ma Kasipul. Aneno ni mae yiero mokwongo motimie ma ji ok ohinyre kaka yiero moko osebedo. To yiero ni na expect na geno ni onge dhaw madhi wuok kata matin. Tadok aparo ni gimomiyo samoro ji nyalo lawre matin en kaluwore kod ng'ama itimo yiero kare yo manothogo. Miyo jomoko bedo gi chuny malit, to moko bedo gi chuny ma ketho. Nikech ng'ama nyo itimo yiero kare no kaka notho pod ni chuny jo Kasipul. To mai nyoro ni kata kanya timere kama ana ningen ma siasa. Siasa kae ena diri nyalo pango timo gimoro. To siasa kae be nyalo pangni menekia. Inyalo pangni gimoro ma timre ma kethi nyingi en mitimo. Mondi nen marach e kind oganda. To Nyasaye no timo maber ni konde moko nyega choto to konde moko be oto hospital. Mano kende instead maduong' motimre e dala ma Kasipul. Tanago erokamano jodala wago ni nyagi temo kelo kwe. To molo duto ni polis nyaka mi jopiny arita kwe maber e kinde mag yiero. Nikech mokwongo nyaka ing'e to gache minyiwacho ni oto 6 gi. Nyoro nyiny chingo kura. Nyagi dhi kanye nyagi kanye. Geche go dongi wacho ni ne gin geche mago mag Newton Ogada katiyo kod ranyisi ne gin mago mano yienga osuptal mare manitiere kaunti ma Homa Bay kono. Sama ja piny dhi to gache gi, ang'mi yore ariyo. Samoro ja piny moro wacho ni nokan gimoro iye kanyo, ama ja piny moro keto fitina mondo togi mondo wach ni ng'ama kama kama motoyo kuom ji 5 gi. Ok achiel kuom gi, but nyalo wacho ni kuom ji 5 gi opangi gi ng'ato samo madhi yombo mondo ketho go nyinge. Mano timore sasa ka pile pile. Mano gima joga timo pile ma ng'ato kikuondi. Itimo gimoro mondo ketho go nying wadu. To samoro be nyalo pange kiparo ni nadhi dil gi wadu mondo hinye ama mondo buoge. Timore sasa ka pile pile. Koro kik wach ni samoro ni ng'amo yombo minyo pango gigo mondo go Mheshimiwa Ogada. Mano gima timore kuom joga. To wang'eyo ni nitiere nyaka nyamburko mago mag ng'amo yombo, mago mag Boydwere ma bende nokethi. Nyoketh kanyo. Koro miya ng'isi ni jowa jo pango. Inyalo pangi ni in iwuon ama inyalo pango jomoko. Koro ka wach wuok ti wacho ni ng'amo yombo no nyoto gache na kong'ena dhi yombe. Ama ng'amo yombo no wacho oto gik moko to wacho ni nyoto nyaka mika. Mano gima timore sasa ka pile pile. Omiyo jowa ko bro medo weche mang'eny iye. An gima dwaro ni polis otim uchunguzi mondo ng'e adiera, mondo jok ma gigi okethrego oyud haki margi. Jopiny ong'e ng'ama okelo koko e Kasipul. Mano gima naparo. Winja ne pacha Kennedy Odhiambo wakili. Kar waketo wako kiny makawuono pachi kotudore kod welo mano tim mag ODM e kar chung od bura ma Kasipul odiochieng' manyoro tungni ne waneno matin. Kata kamano winjo kanyo kod Chieng Jera poyo ni at least otielo mokwongo onge ng'at moro amora mano hinyore e kinde welo makamago. Ne otemo bedo e yor kwe mak mana matin manotimore gi e bathe. Anya wacho kama ing'eni samoro nyaneno ka gima nitie kwe lakini samoro nguvu mar ng'ato ema ni malo.
molo jomoko regalo ni nitie kwe en nitie jomonyon mohinge gi teko koro chal gima kwe nitie adwa nyisi ni gima timre en ni kani ng'iyo asebedo kaluwo election process mar Kasipul kani wadhi to ase nomination bang' tho mar MP margi adwa nyisi kawuono ni ne bedo ni one of the candidates nokowuok e ODM nomination mane otimre nyoro would have been more violent than what you've seen gima ne timre en ni candidates nodong matin ma strong ne gidong ji ariyo jomodong koro ne dhi adhiya to ne be ni gin ji adek ne en Boyd Aroko gi Newton Ogada ne gibed ji adek go you would have seen something different but gima ne timre en ni koro dong Newton gi Boyd to Boyd tayari chairman mar party ni koni members mag ODM ni koni Newton Ogada dong kende ka koro jomoko neno ni koro ne en peaceful chalo election matimre ka Uganda ka there may be violence lakini Museveni is osenyono ji piny koro jigalo to election ma Uganda molo mar Kenya en nani gido ni ngamotelo no koro nyono jomodongi koro there's a semblance of peace but gimatemo wacho ni kineno jopiny man onge ground winjo gima jopiny wacho i TV kanyo ne gin gi ywak margi to ne giwacho ni papers no kochopo sama kare taparo going forward aparo ni ODM ni rules mage kakitimo ga nomination kakitimo elections onego bed ni wacho ni election istimo kama to kaji ywak candidates ni ok notimre makare taparo ni is a lesson to ODM ni ywak gostibre pile ok ochakre kawuono ywak gostibre pile to aparo napenjira ni to anyang'io ballot boxes moko bende these are lessons molan na no ballot kako bedo marked gi kalam can we do better in terms of wang'eyo ni boxes gi ibro bedo marked nadi to kono kawa tas moto bande ki koru gi ne to jier to dhi I even looked at the announcement of results and as ang'io kanyo results of bedo announce kan wako bedo announce nitie ka ne gi oketi ballot papers in tiji somo okni somo from the last to ngamoyo kora matin mo to the first tiji somo ngamo kuongo ne na jombo to yudadi number 2 ne ngani number 3 then what the winner is to kuni is kake somo no secha ko from the bottom in kori somo kama second last then the number kuongo na isomo tayari waneno there's a problem what I would say any kaji genye tiota chiel taparon party officials owe jogo piem maonge interference to kisa nyeno candidate moro bedo supported gi chairman mar ODM party candidate moro nisa winjo ka ginyiso machene ni jogo ma ochung ne ODM ko winjo be ni nyiso yiengruok mora mora kuom candidate maja ODM in ka in gi nyithinda pa to nyithindi laro gimoro tini sawa chana nyathina makwongo ne masiro to in official in jonyuol gi aparo ndi bedo tim marach ikelo chuki moro monge tiende aparo ni party officials owe banko setimo nomination koro kagi ka opposition as ODM party one wasiro ngane before nominations let them fight it out I've watched Ogada and nange Ogada I think I hear so I've been watching what he's been doing koro and I was telling someone ni without Aroko there are only 2 candidates and I knew candidates Boyd Ogada and Boyd was just becoming relevant because of the position of the father that is and the position of the ODM party koro ananeno ni next time jogi osetiyo gibegi setiyo ni chama samoro ono beni migi thuolo emiro ngato ne ni chama chon to kendo bol chak pingo chama kabisa ngino chiru ngamo heri mok pingi mugik kichwani ko yudo ke penjo kan kada jara jok moko madega chama moko gi to bedo opponents madongo kabisa gi gin ga joma nen ga chama gik watemuru gengo mondo ngato ke nena sebedi chama ni to chieng yiero to ngato from nowhere to koro chama te nyaka member mar party leader the chairman of the party wacho ne eno siro another candidate and that's very wrong giko wenyake kanisa tibe ni ja chama le wala munya sai bane manyalo bedo ni kelo pogruok e batwe jane Kennedy Obuya kata kabano angeno kinja kanyumano mar ODM kata kamano tiwuok e county ma Homa Bay kendo inja koma mar UDA county ma Homa Bay ne waneno welo mano timore kar chung'od bura mano Kasipul e county ma Homa Bay odichieng manyor mokwongo bende nitiere jakanyo mar UDA machung' Kasipul koso wene jo ODM kaluwore kod riwruok ma ODM nitiere godo kod UDA kamano ahinya
an stakeholder kaka permanent resident mar Homa Bay County kendo ma the great Rachuonyo. Sipul en wuoyi makayo mar kwara mar Rachuonyo. Koro gima affect her directly. Ada wuoyo kendo kaka stakeholder mar the broad-based government. An interest mara maduong' kaka jakoma UDA en keto lwasi makare ne jodak mantie Homa Bay and beyond mondo mi giyud nafas mar biro teno sirikal mar jatenda party leader marwa William Samoei Ruto. Mano miyo abedo in the interest of broad-based directly affects me and affects us as UDA members. Nitie gima notimore chien, adwa duoke chien kata biro duoke. Nitie gima notimore chien e yiero mar 2022. Ne nitiere widespread ywak kuom party primaries, kuom chama mopogore. In this case, ada wuoyo the most predominant party mar area mar Nyanza ma en ODM. To kane ng'iyo mos ywaruok mantiere kind migosi Ruto gi migosi Raila ne en neck to neck. Iyudo kane William Ruto noyombo jaduong' Raila kod kura 230. To iyudo ka joluo 780 gi wiye ne okogo kura nikech ang'o voter apathy. Ang'o mane kelo ma? Dibed ni seche moko nyalo bet ni ng'ur bila maneno ka ji wake TV kani mine ywak ni ok omigi nafas mar goyo kura. Dipo ni ng'ur mar jochung' kod joluo joma wafuasi maggi nikech ok ratiro margi onyol nyalo bet ni nokelo voter apathy. An kaka ja UDA ma kwayo kendo alamo across lweta ni maja riwruokwa mar broad-based ni obeda nyaka chieng' moro wadhi debe pamoja ka wan gi maja moro gi Assam arrangement. Mana adwa kwayo jo ODM kaka stakeholders magwa ni mondo mi voter apathy mano joluo 700 gi wiye okogo kura nyaka gidog chien nikech ang'o? King'iyo party primaries mar ODM motimore nyoro e dala ma Kasipul. Already ne en predetermined. How? And predetermined nikech ng'at achiel already was favored. Opinion mar voters mag jokanyono mag ODM already nosebedo shaped towards a particular candidate. Men Boyd Were. Kineno national chair person mar ODM chakre lal mar nyakewa jaduong' Ong'ondo Were. No chako bang'e kanyo kuwuotho gi migosi Boyd Were. Notimo mani kichango no shape opinion mar voters. Mondo gisir Boyd Were. Mondo gisir Boyd Were. Onge gima tame as an individual citizen mondo obediga freedom of choice. However, no nego beno ng'iyo ni to mbima biro gufise kaka national chair. Chal nade nyalo bet no abuse privileges ma biro gi mbima ofise mar bedo ga a preference. Gima chielo kendo madagombi mondo gitim. An kendo ang'eyo ni ODM nigi levels mopogore mag timo yiero. Nitiere direct ticket manyalo bet ni kuku maduong' matayo party ong'iyo ni kum jomochungi area ne kalore kaka area ni oti waneno ka candidate number X ema nyalo deliver interest mar party gi mar community no. In that case ginyalo luongo stakeholders through consensus to gichiwo direct ticket mana kaka notimore 2022. In that case nikech in gi ratiro no okonego beni giketo jokanyo no mage chama ng'wech gikawo pesa ji twe pesa kaso ji ringo kabedo gi hopes ni nitiere ratiro mare gidhi yudre no dhi bedo free and fair. Wadwa jalup jakom Nairobi County Mheshimiwa Ochieng Jera. It is interesting kowacho ni mai yiero mokwongo neno mar ODM ma ng'ato kohinyore to ji ok otho.
An bende I don't congratulate ODM. By all standards, as much as loss to property, Mao Kwanyal encourage. But Yero Makasipulu Manyuru, Tone Getemo, Neo Kwaneno Ngamawi Tongemane, as we speak, it is not reported yet. Kendo no Kwaneno, Ngatuno, Mutinko Timoremo, as we speak, yet it is not reported. Koromana Dwamio, Gepochki Pakne Getemo, as much as already Yero Mar Boyd was predetermined. Anti stakeholder Mara, UDA party, at the highest level, Menga Associate Party leader Mara, Biloni Faruk Kebet. It is on record. Nino Biria Rambe Homabe, more Guelo Boyd, Were, Motino. That was also creating and shaping opinion of Marjo Dak, Makase Pool. Nema is the choice. Marjo ODM. Marjo ODM. Then Kamano. To gimagi di ne nomination ni ne uonge. Ni luongo yo agite ticket oge pin tiko ni wan kaka chama once decide after consultation one candidate wa and Boyd. Kidwo kadwo kipenjo mi penjo. Ipenjo ni to wan kaka jo UDA. Be uketo ngato kasi pool. Uketo ngato. Adadwo authoritatively. Ni wan kaka jo UDA. Okwa field candidate. To bende nitiere weche mosebedo ka liekore mane opondo kalumo lieko ni un kaka jo UDA kata kamano no koluongo ni en ngata ma jo UDA ni nitiere kaka osiro independent candidate ma ok osir ja ODM machunga Kasipul adiera nitiere kanye? Adwa oko kanyo. Wan kaka jo UDA. Kawuono tik pare ga bich. Pokwa bet paying at the grassroots level. From Homa Bay County. More bet paying give our counterparts Mago DM. At the national level, as a party, at the county level. However, we do indications from our principles. Ni number one, Okwa field candidate. Okwa field candidate, Pokwa Euro directives. Niko Okwa field candidate. To our support candidate X or Y. Manomi as we speak one kaka jo UDA kapo kwa bet paying jo UDA the party leadership marwa iwinja kura isero wow they be very neutral and jo hera magwa Makase Pool kokwa guide gi they are free to make their own independent decisions as citizens makenya mondo gigo kura kama geneno ni ber. Iwacho kanyo makare ahinya kendo warito neno ni duond bura mano mar UDA biro bedo kasiro nga mano engwelaro koma jaud bura mano mar kar chungod bura Makasipul chieng jera iwinjo kanyo seyo ma obiu ne jotelo mago mag ODM ahinya gino mwanyalo wacho ni en shaping kaka nyalo bedo ni yiero mago mag kar chungod bura Makasipul ne bedo kotudo record kaka kata jakom mar ODM ne oteno record ka Boyd tadira nitiere pesa ma jogi chulo mar mondo mi omigi thuolo mano kata mar dhi party primaries wangeni nitiere omenda mano madero melof 25 ma ngato ka ngato no chulo kapok motelo ne welo mano timoro odiochieng manyoro iwinjo kanyo kaka Kennedy Obuya oloso kanyo owacho penjo nango ma kaluore ni jotelo mag ODM mane oseyango chung margi kod ngano mane gisiro eng bedo jaod bura Makasipul manyien kapo no yombe yiero ango mane mono ODM mar mondo mi oluong jogi temesa to koro wachni okoro wena weya ngani thuolo mar mondo mi odhi engwech to un seche moko rit nyaka 2027 weche go mago mag favoritism kata mar favoring ngata chiele party ango makelo gi to bende nyalo tie gi kiny wantiere kod welo mag gunja weche makamagi bende waboneno. Agoero kamano ni wakili to gi Mheshimiwa Ken Obuya. Adwa wacho ni jopiny sani riek. Japiny ok nyalo chuno gi ngama ok odwar. Kendo ke temo chuno japiny gi ngama ok odwar to wigo kanyo. Malava jodbura ma Malava nanche Nyasaye okawo. To ka jinyo yiero wuode no chumo nyombolo. Ne jogo weye muyer ngama chielo. Onge pogro gi Kasipul. Mane Boyd chung.
to jo Kasipul wegi emoneno lit ma to wuongi kaka nonege. Gineno lit kose gineno ni jakom mar ODM ma en gavana ma Homa Bay ema ero koro nosechung kode. Gineno lit kose giyiengore kaka gavana. Bende en dhano kaka ng'ata. To nodhi lemo kod Boyd. Ok notamo candidate mudong ka dhi lemo kode. Ka Boyd pod noluwe kanisa magi lemo. To lakini daktam jo Kasipul wacho ni nyathini ok wadware. Piny masani ok nyal chuno ja piny gi candidate. To gin manya gi feel ni nyathini ni won gi to malet. We wagone pole. Ka iwacho ni yiero nyotim ka favor Boyd. Yiero nyochak saa 4 kaka jomoko wache. Ok ni ne favor Boyd ne chalo ka ne gima ne predetermined kanore ni wanga ne osetingo lwet Boyd malo to jomoko go mag ODM to nok gisir kata nok ginen ni gintiere godo machiegni. Penjri niya. Sani wago mbaka ni wanga ne favor Boyd emeno yombo. Ka bed ni Boyd nyorem dikoro mbaka opogore gi mowacho sani kae. Be sani koro mbaka migo ni mar ji wanga manga koro onge. Omiyo jo ohero keto gik moko matindo e yiero mondo bed ni jiriwo paro tiloso go cham yo maber. Ana wacho ni yiero ka nyoleo ni te nyoleo ni Boyd to leo no gada to leo na jombuta. Onge ga mnyo wacho ni yiero deko to konjo moko. To joma ne chung ne gin jabich. Kadipo ne gichuro pesa gi ne chama ka gichung nyaka daka mogik magi go ombulu. Kana gineno ka nitie element ni yiero ne kubedi maber. Oko migi thuolo maber ma timo campaign. Oko migi thuolo maber ma go ombulu. Dine gi resign ka pok gidhi yiero. To nyegi ling mos. Ma gidhi e debe. E luo kae ama Kenya kae. Onge ng'ama yieno yombe maler. Nyaka ng'ato gaga nduru kata yombe makare. Nyoro nye kuro gore yo makare. Wayeuru mos ni nyose Boyd se yombo wamaku lwete. Gima timre kae en jomoko makoro dwaro mondo support Aroko. Emochako siasa mawacho ni nomination mar ODM nyerach mondo candidates aspirants mawaka ige wangu wuogi odhi support Aroko. To wach mar seche moko jotelo manitiere ODM adiere wacho kanyo ni nitiere ji abich mane nitiere ngwech mano mar yudo bendera mano kata fwadho bendera mar ODM e laro kom jaod bura mano mar Kasipul. To ji abich gi duto ne giwuok e ODM. To waneno ka jakom mar ODM national chair mano Gladys Wanga kar mondo mi osir ji abich gi to yiengore mana kor ng'ata achiel kende. Bende nitiere kaka inyalo duok chien weche makamago maneno ni ng'ata achiel ema jogi wuok e party achiel to nyathi achiel kende ema itemo chwal to moko go tiweyo ringo kigi. Gima awacho kae ni nitie pogruok e kind yiero ma Kasipul to gi ma Ogunja. Yiero ma Ogunja mujumbe ma Ogunja nyo resign kodhi tiyo njo piny e level machielo. To mbunge ma Kasipul to nyo ng'ani ngimane iyo ma ok kare. Eme samoro kaka dhano iyalo wacho ni yawa odong' higa achiel mondo anyuola cha ne nyathigi nyotho malit wewa migi wuodgi ni otiek keyo mondo yiero mabiro koro ji te odhi pap ogwere ki gin giwegi. Inyalo paro kamano. To samoro mano omiyo jo Kasipul bende wacho ni wuoru nyotho malit nwa we itie kare higa achiel ni mondo ka yiero mabiro 2027 ochopo to koro wayiero ng'ama wadwaro kata ken in ama ng'ama machielo. Kanyo kane makosa. Keche party leader man baba Raila Amolo Odinga okuwuoyo yiero ni completely okuwuoyo nyaka yiero nyorumo. Obiro na wuoyo koro kose miwa candidate ma Kasipul to se miwa ma Ogunja and areas moko modong' ma Kenya kae. Awinjo ka mheshimiwa Musiebna wacho ni one predominantly Nyanza. Mheshimiwa Obuyo ng'ama maber ni ODM ni kamora more Kenya. Emo miyo wacho ni gin mbelo gi kura 200,000. Ok nen Nyanza ne Kenya mangima. To nikech ne mbi ma chama wa mar ODM to gi candidate mono wachiwo mar ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Omiyo mbi mar ODM okalo Nyanza ochopo nyaka mar Sabit gi Isiolo. To mogik
Anyo ko mheshimiwa Obuya wacho ni poko migi direction. Kaka chama. Gibo bedo piny to giporo wach. Koro kanga moluongo no siep ker mo support ma to gi ko. Owacho ni no dhi Arambe to samoro no wuotho kamoro achiel gi Boyd. Ana onge. Owacho ni nyathi ma Boyd ni ber. Makuru bade. To wacho ni poko luonge. Ora no ngise nango koso ino kana ka koth do chwi. Obuya gol mukilaro. You were there mheshimiwa. Emana adwa ga nini ma en UDA. UDA ka we believe in proper alliances. Democratic alliances. And gimada duoke ni number 1. UDA manyanza opogore. UDA makamora mara. In the sense, ni majority mag joma nodonjo UDA gin joma joluo ma nodonjo gi mirima kano wuok e chama mopogore opogore. Majority of them nowuok e ODM kaka an. Mano me an kaka jakom county. Ada duoke authoritatively ni wan waluwo katiba mar Political Parties Act gi katiba ma guide UDA as a party. As we speak, one party hierarchy. Party leader and William Ruto. National chair person and Cecily Bariri. Organizing secretary and Hassan Omar. Kibiro Mabi and Kennedy Obuya. Iwinya. Friends and family, mag party leadership, Marwa. Iwinya. We will treat them as friends. But Kobirogi, one structure mar chama makaniti decision mabedo made. Iwinya. It is going to be made properly, structurally, and legally. Mwatime kaso hobi wa bet piny nikechadwa nyisi kasipo nitie about 89 polling stations. Kum about 89 polling stations in every polling stations one go officials para uchial. Officials. Jo muchune vijana prareyo pa polling station, muchune mene prareyo, muchune jodongo mainstream prareyo. Iwinja. Kaso prareyo gi translate into say 60. So 60 ni kigoyo didek mano 180. Kigoyo gi 89 mano biro kora mabe 1018 mano officials kende mag UDA moling. Jogi gin jok ma ong'eyo gi kama gidwa ne gidhiye ma ok anyalo bukora kaka Obuya without consultation. Koro gima dwa nyisi namba achiel ni wan jo UDA to wa believe in broad based and we treat ODM as a proper and sister party. We believe in the leadership of William Ruto. Prayer mar ODM as a party. Iwinya pok wan wang. Biro chopo kamo chopo no wabiro bet pay and will be able to give a decision and a guidance kaka jo UDA. The guidance ma wan godo ni we are not feeding a candidate. The next candidate mwabi bete pay. Donc jera kura te kwayo. Nite givida medo. Adam na medo gimra chiel moni check topic. The matter wacho about officials mag chama ka adonjore nomination. Gimara wacho no king'iyo article 38 mar katiba marwa talk about free and fair elections even on political parties. Ok mana national kende. To nitie gima waluongo ga ni not being a judge in your own cause. Something mabukre no presumption of bias. Ka iyuari gi ng'ato to dhi koro mondo thegu tiyudo ka judge en babagi. He may be the fairest man on earth. To yini kidhi kacha to nyisi ma ing'eno babawa lakini babawa ni jaratiroga. Oboro amua gini kaluwore gi chik. Ibro yie kosi ibro tamore. Ibro fail. There will be a priest. There's some bias. You'll feel it may be fair. He may even give a very fair decision. But ibro feel there could be an element of bias. Let's not we create an opportunity tomorrow. Imagine there could have been bias. Samuro gikmoko notimre maber. Samuro ngani ne yumba yogi makata koko konyi. Lakini kwa create an element mangato feel ni there must have been bias. It may even be not true. Lakini kakane otimre. Kora paro ni these are ODM should take this as lessons. Ni we get to a situation where it looks ni
nitie ng'ama was being favored. Samoro ng'ani do yomba jogi. But kwa kete makoro ng'ani ka kanisa to mak lwete. Kaka Luma wuoyo ni kony na guru ng'ani. Ka ng'ani wuoyo ni kony na guru ng'ani. And then it looks like ni jomoko gi te are abandoned. Yeah, I think in the spirit of a free and fair elections and our constitution and the ODM constitution, aparo no beni why ensure there's that fairness for all participating parties. Anno ka mheshimiwa Chingjera Nyero kapok wadhi e yueyo wano gidak ariyo mondo wadhi e yueyo. Inge Joyce. Jowaga ngi wuoyo kabisa. Kendo sami wacha madhi ka ng'ato tipango kabisa. Wang'isi mheshimiwa Ken Bwire nosemanyo kura. To konyalo wuondi ni samona manyo kura noko manyo siepene mane chama. Okonyalo wuondi ni samona manyo kura okono manyo siepene mane ward kanyo be samoro ni telo machama. Mana gwa timere kamora mora. Inyalo dhi kwa ng'ato ng'isi ng'ato ni abada chung. To samoro ng'ato dhi lemo kamoro ichake lowe ok ng'isi ng'ano support i. To moloyo koro kiwacho nying mheshimiwa Kaluma ne en kod lig mar mondo were e bunge. To ne ko mondo were Nyasaye okawo no yogo siepne. Emo miyo wacho ni wachungo duode ni otiek keyo mar wuongi. To moloyo gim tigi mi wacho ka wakili e wach mar kaka nyi kwano mbulu no chak gi ng'amo gik odhi kamano nyaka malo. Ini wakili okane kan tie chik ma wacho ni Samaritan officer lando ng'amo yombo nyako chak na gi ng'ama nyinge not ko ng'abalo paper. Returning officer oyiene lando gi anyalo decide lando ko ng'eni ng'amo gik cha dikelo mor ma koko mang'eng masa mor ochwe moko lando jimodongi. Time kamano yalo dhi mi lando namba 1 moyombo cha maji cha mor maji mieli hol osekwane japinyo goye mosekwane mosendike badake loke. Koro wachage piny kae mondo kadhi malo kik joge kethna mit mar yiero ni koka lando jimodongi. Ginyalo dhi e court magi wachi ni nyolandi ji adek to wan gi ng'ano kunyo landwa ere dire mar kura ni emo me nyo tigiri ko mare won kaka returning officer olando mapiny kodhi malo mako chepe mogik cha jakura 18 cha to kata koro piny koro barre to tigo tije mar lando jomoyombo mane mpani yotimre kacha Aya, iwacho kanyo makara nyaka ningi sani wakao yoyo madundo gisani nyakora muge jombe nano kacholo ote magi kokale yoro waduto te mag tudoko kinyimba kaono Ruth Nathio Chienga wacho ka ni yiero to nosetimore nyaka koro jikawe kaka enno penjo maduong en ni ODM ni yiero mora mora nyaka lweny wuoge bindi bed ni gunts go bedo ga hired gi aspirants kose gi wuok ga kamanade joma oyomba nyaka koro go bad gi piny kata gi chunga gi independent nyaka pod ng'ato achiel ema biro yombo. Anasiro Were Junior mano e haki maginyalo yudo e tho wuongi onge haki moro. Ane awacho kapoka yiero otimore ni anyone mane otudi gi Neko Ng'ondo Were ok owinjo yiene chunga to kata ka ochung to owinjo yiergi gima aspirants nyaka ng'e en ni jatelo iyiero gi Nyasaye opogore gi content kaka jomoko sani oloke poch gi pak ne Were Junior and all the best in the next by election. Hii imeenda kabisa uluo twaka en umoja enakonyakora muge jongwa kao yoyo maduno gisani kawaduogo to wadhi mbele mitchwalo ote magi kikidhi mabora. Sayudo nyudo ni kelo nyako chia jolokore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia ni giere kendo jalo siko kacha ndigi mo nyako chia utemo kadano Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. I've had so many startups. I've failed so many times. I always say I'm a master of failure. I actually have a part of my organization, which is performance marketing, where we test failures. So when we're advertising, when we're releasing messages, we do a lot of A/B testing so that we fail quick.
Then that way, by the time we actually now start doing the higher budgets, we already know what's not going to work and what's going to work. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wuotonagi. Kabinet chariyo kati chariyo nyakuronga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakuronga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyakuronga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuronga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa. Ngeso ka ngeso, saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka, kamwabro budho manyanga. Ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saparga chiel mamidhiambo. Manera Movie TV. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jong wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Upinyo. Kinyi makawuono kaponi kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod Wela Dek, antiere kae kod Mheshimiwa Ochieng Jera, MCA Malindi, Kennedy Odhiambo Okila kachiel kod Kennedy Obuya, jakom ma UDA e kaunti ma Homa Bay. Watwak dore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore madhi mbele pacho kae. Kinde makoro waseyudo jafuadh bendera mano mar ODM e kar chung od bura mar Kasipola. Odiochieng' manyoro ne waneno ka duond bura mano mar Wiper Patriotic Front gin bende ne giwalo jochung' madhi laro kombe mago mag ODM ma Ugunja gi Kasipul e yiero madundo mano mar tarik 27 dwe mano mar 11 mano ma higani. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiso geno ni Medusa Orodi Odhiambo machung' Ugunja gi Dayon Oluoch ma Kasipul biro kawo kombego e yiero. Jochungo bende onyiso mijing'o magin go motelo ne yiero. Kalore ni Wiper koro osechwalo kata osemiyo ji direct ticket ng'wech mano mar laro kom od bura mar Kasipul bro bede yo machalo nde. Wawinjane kaka ne giloso odiochieng' manyoro monde. Kwa hivyo tukae tu wakakamavu. Ushindi ni wetu, na sio sisi, ushindi ni wa Kenya, ushindi na watoto wetu Generation Z. Lakini gimaduong' en ni Ugunja constituency kane wachake kwa ng'eyo ni constituency madhi konyo jo Ugunja mondo gimed ngimagi gibed jogo man gi yuto. Mane gima dhi timo Ugunja. To Wiper biro gwach mar ukombozi, biro gwach mar gonyo ji e twech mamharo mar bedo maonge pesa. Ukombozi ni mwakelo. To wadhi okomboa ji kuom ang'o? Wadhi komboa ji kuom gima osebedo komako ji momiyo ji onge gi yuto maber. Mane focus marwa. Koro joluo be kawuono ofwenyo ni party achiel inyalo thirwaga ahinya. Mane momiyo wawuok wadhi gi Wiper Kasipul mondo jo Kasipul oyier ni to wayiero chama koso wayiero dhano. Mane momiyo na wuok. To mo ahinya momiyo wuok kaka japuonj, aneno ka education system ma Kasipul is very poor, and mano e gima dhi mondo alosi to kod kwe ma Kasipul. Mago jo Wiper odiochieng' manyoro to kane osemigi direct ticket mano mar laro komod bura ma Ugunja kachiel kod Kasipul. Achak kod Kennedy Obuya, Wiper makoro donjo Ugunja kachiel kod Kasipul.
oketo pap mar siasa inyanyate ng'we laro od bura ma kar chung od bura ma Ugunja kod Kasipul yo machalo nadi winjo kanyo ka koro giwacho ni gibiro gonyo ji kowuok e twech en twech mane to koro mano keto seche moko duond buche moko yo machalo nade penjo ben ni bende Wiper nitiere kod oteku Kasipul gi Ugunja kamana ahinya nyamera aneno owadwa Fred Gaya men jakom mar Wiper Homa Bay County bende wuod karachuonyo Kobala aneno koteno jochung madhi chung laro kom Kasipul gi Ugunja adwa nyisi ni Wiper en chama mosebudho ok en chama manyoro bet oti maloka ta UDA en mana next to ODM in Homa Bay County immediate former speaker ma Homa Bay County Mheshimiwa Julius Gaya no yiero mokwongo e odalensi ma Homa Bay 2013 kod chama mar Wiper so Wiper osetiyo kineno migosi Adipu Kuome mjumbe mara makara chuonyo 2013 no chung e national elections bang ka yuaro kosebete party primaries mag ODM notieko ng'wech kod Wiper mana mami adwa nyisi ni Wiper ok en chama ma wendo e Kenya kaka Kaluo osebedo ko failed candidates in previous elections. However, mana kaka na chako twak mawacho ni predominantly Nyanza osebedo ka ODM dominate. But chakre 2022 elections moving forward, King yu chiwruok chon chien kacha cha ruako law mok mar ODM e piny Luo ne en gima tek. Kata wan kan wachako lando UDA no ken gima yot. To nobiro gi abolruok kod kisera ma wayudo dhano mang'eny modonjo. Mano mi adwa nyiso jowago ni Kenya is a free nation. We are living in a multi-party social democracy. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro nego welcome jomuchung gi chama gote gibiya bat bene jopiny mondo go gi kogno kaluwore gi individual character to kod gi gima an individual candidate ochung'ne modwa kelo ne jopiny. Mane manyalo wacho. Wakili karwa ketwa kadonjo mano mar Wiper e ng'welaro kar chung od bura ma Ugunja kachiel kod mano mar Kasipul bende nyalo duopi ne ahinya chama mar ODM makoro wacho ni ema thothne nitiere gwenge mag Nyanza. Wiper oteku Nyanza. Wang'eyo ni chama man goteku kanyo en ODM party. To nyakwange gi omiyo ni yiero jogi 2013 kata mana lego wan wayiero ja Wiper and there's a reason. Neyudo ka Wiper ne nitie noriwre ndalono gi ODM. Kata mana ben pod Wiper ni Azimio to do kelo tich matek. To nwang'eyo ni sani koro giti gi Azimio gitiyo gi DCP kocha. Koro sani Wiper onge otekuno. Debed ni pod gini Azimio to dwa wacho ni the position is up for grabs. Nikache Wiper osegayombo kata jo ODM go kane jomoko fail nomination okotimiyo makare. To gima be aneno kaka timre en ni parties ma sisters gi kata independent candidates yomboga mana in cases ma there's a problem gi nomination mar ODM. But ka nomination timre maber to nikech ngane joluo gi be joma tijgi tek ka gi feel ni tienga mano hinya i nomination to gi yega mi gi chama ma friendly to the ODM party. But how can friendly to the ODM party? Like Sani Wiper is not friendly to the ODM party. Adwa nyisi confidently. Nija Wiper will not dika mor malich yiero ma Ugunja kati yiero mar Kasipul. Kata ka ng'iyo candidate mar Ugunja no chako gi ODM aparo. Mzima neno ka chungi Wiper no chako gi ODM but at some point apano wuok koneno ka wandayo kas ji gi Moses Otieno. Kora paro ni Wiper sani to teku madawachi no nyaki thago go ODM in Nyanza onge that 100%. Maybe independent candidates or parties ma are allied to ODM. Emanya kelo tich matek. Mheshimiwa Ching Jera korka kori donjo mar Wiper Ugunja kod Kasipul. Kiyena wuogi Mheshimiwa Ken Obuya mwawacho ni Wiper party en party machon manadira. To jawinjo moro ne wacho kae ni gidonje ukombozi.
kama koro gin gi thuolo mar timo gima giparo. Aparo ni ng'ano dhi Wiper to ok ong'e Wiper maber. ODM kama nitie demokrasi minyalo goyo ombulu. Ne ka jatelo ma Wiper ochungo ji madhi 20 migi free ticket nikech onge nyalo mar timo nomination. Kata kamoro achiel dako timo nomination no jone. Everywhere and an ticket nikech onge gi nyalo ma onge gi ji. Enya dhi nomination mar Wiper minong ji adek. Emo miyo timo nomination. Daki compare gi chama matimo nomination majigo kura 20,000 gi wiye. To ngama wuoyo ni Wiper mantie ukombozi no otem nikech ok ong'eyo. To pile kata mana e nyoyo. Kimudo nyoyo. Nyaka nong tama. Ok nyal kosmo no tama. Mago joma ne pachgi osiamo ni gin dako yombi ODM, dako yombi kura mora mora, odotero nyinge na be na chunga. Mondo ka posta mare ma Wiper no chung MP. Oketi kor ot na binda makona chunga. Kama odhi to onge. Ena no ket posta mare na chungi Wiper MP Ugunja ama Kasipul. Gima ngisi Joyce ni e piny duto. Democracy must be guided. Kain kodi chama ama unjo chama. To wewe ni koro gikuti matema dharani yemu e pap kai. To opponent mari nyalo biro mapangri nyaka i odi. Omiyo moko nyaka bende wa guide. Kiwe kamano. Emo miyo guiding of this in a particular democracy. Emo miyo kato buya gini nyobe do pimo wacho ni koro Ugunja to gi Kasipul ok chung ng'ato. Gibene gi guide mana makorgi. Nikech kok mano because ani Ubuya man kani ni kod candidate e Kasipul kod Ugunja. Emo miyo wacho ni jowa ni obedo gi kwe wadhi campaign to wakili ayenje ka wuyo ka ni mheshimiwa Wandai ochuno ji gi Moses. Wandai en waziri ma Kenya. Ogolo nyinge e campaign ma Ugunja. Wandai odich kesti ma Kenya. Wach ma campaign ma Ugunja owenje muchungi dekka. Onge chiema Wandai odhi okaw microphone kala donjo Ugunja ni nyaka uyier Moses. Kapo ne goche bedo mana kadonje. Gimangeni Wandai en minister ma Kenya e campaign ma Ugunja onge. We wamijo Ugunja thuolo ngama giero kiny mani modhiyo campaign ne. Yes. Kendo wageno ni yiero mano mag welo mag ODM ibo bed ka itime kar chungo bura ma Ugunja odiochieng' ma Kenya bro bedo mago manitiere kod kwe kendo bo bedo mano mar ratiro kendo ko binjo ng'ur mora mora kotudore kod welo makamano kendo gikone obono ni en ng'ama bro bedo ka fwadho bendera mar ODM e ng'welaro kom od bura ma Ugunja e yiero madundo mibo bed kibago tarik 27 dwe mar 11 higani. Kwa keto tenge weche motudore kod welo mago mag duond buche mopogore dago mar mondo mi wamula ne wach machielo mano motudore koda obila mano dhi keto kwe e pinyno mar Haiti. Odiochieng' manyono no kato ni Jenner onyiso doho ni gionge kod ng'eyo ewi tho mano mar obila Benedict Kabiru ma jatend piny Kenya William Ruto noyango ni en achiel kuom obila mosewito ngimagi e kin obila mane otere pinyno mar Haiti mar mondo mi oket kwe. Mago duto timore kinde ma familia mano mar Kabiru to ywak ni sirikal nopandogi to konyisogi adiera kendo ging'eyo mana wach kotudore kod tho mano mar wuodgi kokale social media. Adiera nitiere kanye kata kamano nong'is Attorney General no mi Attorney General thuolo mar ndalo 7 mar mondo mi giyanga ka Benedict Kabiru otho kose oyo. Report makamano nolos no odiochieng' manyoro ko jafambo marwa Lydia Okeyo wawinja ne monde. En ote manogore itanyola mare gi buok maduong'. Ote manochiwo jatend piny Kenya William Ruto e boma ma New York e piny mar Amerika e kinde romo manokelo kanyakla pinje e piny mangima. Ne en ote manochiwo jatend piny kanochiwo luor kendo opoyo bila dek ma osewito ngimagi e kinde ketarita e piny mar Haiti. Kata kamano ne familia mar Kabiru ma e thuolo mokwongo mane giwinjo ni wuodgi ma osebedo kaolal ne osewito ngimane. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tumoi, Benedict Kabiru, and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty. Familia no kawuono ne ochope doho kadwaro ng'eyo adieri ewi tho mar wuodgi ka giseyo Attorney General kuom rem ketogi e ler ewi wachno. You can imagine how painful it is
6 months. 6 months. Our clients have waited for this information. And even today, there is doubt from those officers who want to keep on telling a lie. And the president has made it quite clear, not only by saying that the officers died, but by honoring them for giving their lives for the people of Haiti. Okinde familia no nyiso doho ni ote no ochiw gi apis mamalo mogik ma en jatend piny ka koro gimako bura ne Attorney General kuom pando tho mar wuodgi. Attorney General kata kamano kwer ni oonge kod ng'eyo moro amora e wi tho mar obila no. Our position, my lord, he has been missing in action, and that's what we have filed in our affidavits. We have decided, let us give them the benefit of doubt, let them verify what we already know. The international press, the BBC, the Guardian, and all those other papers have amply reported on this issue. BBC actually sent a reporter to come and investigate and talk to the mother and talk to the relatives. Attorney General koro kod doho mondo mi omigi thuolo mondo mi gitim nonro matut e wi wach makamano. Lydia Okiyo, Ramogi TV, Nairobi. Attorney General wacho ni gin podi gionge ote mora mora kata wach mora mora kotudore kod obila mano Benedict Kabiru ka gin giwacho ni podi en missing in action. To jatend piny Kenya William Ruto nowacho ayanga e romo mano mar United Nations General Assembly e boma ma New York e piny America ni Benedict Kabiru en achiel kuom obila mano wito ngimagi kendo nohona obila ma osewito ngimagi e yor tich ka gitemo keto kwe e pinyno mar Haiti. Achak kodi wakili Kennedy Odhiambo. Jatend piny wacho ma to Attorney General wacho ma. Adira koro nitiere kanyo. Winjo kanyo kokil wacho ni ma ote ma wuok e the highest rank e pacho kae. Kata kamano ang'o matimore? Familia ni nowinjo be ni chwalo negi milome kotudore kod wach wuodgi e yo machalo nade? Gima ne timore en ni onego bed ni information kowuok oko chopo through Foreign Affairs Ministry dhi chopo to National Police Service. Koro Inspector General akelo police mako obila maniti Haiti. Koro onego bed ni information ni ne be related to the family through National Police Service. That Minister of Foreign Affairs ko alliance gi the mission abroad. That ngene ka gidhi kucha, they are now working under foreign mission. Koro foreign mission cha will live Minister of Foreign Affairs mantie pinyno, then they communicate to Kenya. Koro from the National Police Service we should take it up. Kachima eno bila. Gimati mara ngena Attorney General by law is the chief legal advisor, the principal legal advisor to the president. So konego benni Attorney General emanyiso president and more vice president. Akoro president ongeyo mulo the Attorney General. Aparo no there is some miscommunication. Nitie gap moro. Mantinga ma communicate president directly ma bypass the Attorney General and the Inspector General of Police. Nikecho nego be need that communication first. Onego be kata mana wach mar no lal, that should have been communicated to the relevant bodies. The family no say news to National Police Service is not right. Ni ngato dilwen to family have to go to court. I even think that is wrong. Ngamo chiwore uchiwo ngimane oyetho ni piny mare to the family ne nyaka di to court. We have been trying to find him and we can't. Then now the Attorney General goes to court to give explanations. He has been missing in action. I think that communication Attorney General, not even the Attorney General of Police, no said they but communicate to the family. Your son has been missing in action for the last 6 months. Donge familia makamano ngisgine wuodgi en missing magin podine gintiere kod geno ne wuodgi nyalo duogo konge mane gibedo gibuo ka koro jatend piny hona ni Benedict Kabire na chiel kuom obila mane owito ngimagi. Mheshimiwa Oching Jera mano kelo chochni e yo machalo nade? Joyce erokamano mokongo awuoyo kaka ja ODM. Kiparo maber kinde manitero jowa Haiti chama mar ODM ne okuyie gi wachno. Ne giyie gi wach mar tero jowa Haiti nikech ok ne reason momiyo wan piny mar Afrika mabor kabisa kod Haiti wan nyaka kitwa kae gi chike moko manono nwatero jowa Haiti e lweny to jomoko nitie machiegni kucha to ok nyal dhi. Anyway,
akawo thuolo ni mondo ago mos ni anyuola adek mar president lando jogi ni Nyasaye okawo e lweny. Agon gi mos kendo ne githo ka gikedo ni pinygi loso nying pinygi. To gima abe obuoga en gima neno kae kiwacho gofis mar AG no gingi wachno. At least gima dine giwacho kaka wakili wacho. Rais owacho gini kan piny mar Amerika. Dine giwacho ni wabende kaka rais owacho no. Owinje nyoro ama kawuono to be kawuono mwinje. Wabende wago musa nyen family. Kachi rais owacho gokinyi gimbede giwacho ni yawa rais owache wane mwangise sane gino buogowa. Utuwangise mondo mi London pay eka koro dhi family. To ka koro ini dhi court ti kwacho ni anakia to rais ma pay to wacho gimo pogore. Kanya paro nitie pogro ma oken kare. To engima lit ni igolo nyathini ama ini wuok idhi gori pinyu. To koro ka thoni ka koro ipando. Keche ji ongen kidhi lweny inyadhi ama nyalo duogo. Yalo chwe kucha ama nyalo duogo. But ber mondi watch kiluo kaka wakilo pimo maler ni. Chik na mini luo timi jo family man tie kai. Ni wudu cha no dhi eden missing. Rais olande Amerika. Ibi wacho ni yawa gino chopo kuma kawuono rais oselando gini kucha ne wangise ne molandi ai wabio ngis family ni wudu cha oyudo report mare ni oonge. If feel nti luor mori kanyo. To mai koro mi ji luor nyaka jaman kucha koro wacho ni yawa karaka obe ko thokoni. To mai the same case. One picha marach. Yes. Kennedy Obuya in korka kori. Kamana yena register kuyo kod mos makende ne family mar obila wa adek mawito ngimagi e piny mar Haiti. Nyamera kaka ng'ama associate gi sirikal abda register regrets ni the position ma ana wacho gi ngere ni catch 22 ma party leader marwa ne intiere e nyoro e piny mar Amerika. Oken gima yota ahinya ne family because we had two reported situations. Number one, there were two officers who were reported killed in action. Number two, there's one officer reported missing in action. Kingyo chenro matayo lweny mar Geneva Conventions. There's a guideline at a period mawacha ni kangat has been reported missing in action to be declared officially killed in action by perception. Adwa disagree gi owadwa Kamatin. Owacha diera ne the Attorney General and a principal legal advisor mar sirikal ma jatende and the president. But adwa mana guide any president as the commander-in-chief is also the principal consumer of intelligence. So I want to treat this very regrettable, number one. Number two, I want to believe the president, being that the UNGA conference, Mane Timore, New York, or Timore, I believe, is it once or after every 2 years? And I want to believe in the president as the commander-in-chief received intelligence, raw intelligence, while he's in the US. Nikech kana ng'iyo pichni kamos taneno ka president was accompanied by the Attorney General. So I'm trying to get to the head of the head of state. Taneno ka seche moko I want to assume ni kanopo no yudo raw intelligence. Ni the officer who was reported missing in action is actually has been confirmed dead in action. To unga when the bureau wants to make obeda located a limited space. Mock me all heads of state. Not all heads of state ma Africa. No you the opportunity ma address that conference. Kaka kerwa no yodo. So I do assume this was a regrettable scenario. So far onego bedene ka
kane president oyudo gini bende en gi jomotene moluore bende nitiere ng'ama ochung' mo represent office of the inspector general of police mane nitie ka attorney general naneno kane kacha on the sides because speech ma president nitie ok ondik kende nitie joma ndike onyalo some kuwuoyo oro nyalo dhi through to ng'iyo ni key points en magi ma to kete wiye kaso odhi owache in that order ken ng'ama nigi good memory samane speech ni bedo anane this is also a lapse manyaka wakaw responsibility as a government ni nwatimo ma gimoko ber ne family mar owadwa mosenindo Kibiru. So adwa mana miye what we call the benefit of doubt. Ni could it be nikech yudo nafas bila cha tek nino yudo raw intelligence sechego to neno no wache. So wakao thuolo makende kaka sirikal kero duogo mondo apologize or register regrets ne gimotimore nyaka balance ga government interests and private interests mag individuals nikech kai ga mane timre president ne temo lobby in African countries bendo bed members of the Security Council the National Security Council mondo gibed permanent members mondo meri nyaka positions mag temporary members koro it was very convenient in my view mondo wachi no we are bearing the biggest brand of the wars matimre modi for peacekeeping and we are out of the table kora paroni that was the lapse that was there in onotemo push his point but forgetting nigi modi wacho to support his point nitie family members moko mark the winjo maber aparoni kanyo mane nitie wach matin which need to be balanced. Ano kwa dongi daka beach kende twatiko twak maro kinyi makawuono luoch Paula Udi ng'isa ka ni en adiera ni ker ok dwa tiyo god eji chakre ne yiere ka ichako kod eji mane okalo kod gima ineno kod eji masani ok gima ber ka sirikal achiel wacho dhok mopogore kod wach welo mag ODM kanyo to we party biro winjo jopinye e debe. Ote machielo ka watieko Injinia Lazaro Kanyambok bende ng'isa kae ni advice manyalo miyo ODM kaka opinion analyst on the ground eni ODM ka dwaro ni gi remain relevant beyond 2027 to nyaka gi los coalition kod strong party ma an a recommend Ruto UDS tell ma ODM podi o stick gi scatter voters during nomination onge kama ginyalo dhie kendgi ngero mar wacho ne paka man kod lek mar bedo sibuor nyaka puonjre weyo appetite mar chamo oyieyo kendo puonjre lao mwanda. ODM en party ma act kaka sibuor to pod oduogo laore kod oyieyo. Ang'o machuno ni party madwa loso sirikal nyaka duoga ket pettiness e welo moko matindo tindo manjao chuny voters kendo finally kelo voter apathy. Ng'ama dwaro duoko mopogore nyaka temie timo gik moko mopogore otherwise magi results ema en mana macha kose wan jopenya wan ema waricho samoro wan ema wakia gima ODM dwaro samoro gin comfortable kod mosruok gi joma loso sirikal. Mano Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi jamaguye Kanyada East. Ote thoth kae kata kamano thuolo mare moserumo kinyi makawuono Fredrick Osuru bende wacho kae no winjo yo makare kaka anene yiero mar ODM Kasipul ne otim e yo makare makata jotelo madito mag ODM ok ne odonjore gi yiero no. Penjna jotelo studio ni to inyalo geng' nade tulo gi kethruok mar mwandu kinde yiero mag chama. Alfred Osuru and Dandora Festu wadongi daka dekende twatieko twak maro kinyi makawuono achako di Mheshimiwa Ochieng Jera wachni mogik kotudore koda weche duto matimore Kenya kae. Erokamano Joyce akwayo mokwongo ni e Kasipul gi Ugunja kod kuonde te ma jo ochung'ie akwayo jopiny ka gidhi go mbulu to gikore ni ODM en chama maduong' kendo en chama maduong' e Kenya ka kuom sani higni 20 onge chama machalo kod ODM to chama ok en gima yot mondo ibed gi chama kaka ODM higni 20 ok en gima yot omiyo akwayo jowa ni gimak chama motegno miwacho go nyaka wacha but wager chama wa nikech awinjo mowuoyo
gi pachgi go amiyo luor to moloyo duto anago mana erokamano ni moluor Raila Amolo Odinga no gore matek motwe mondo jo Kenya onwang freedom of expression inyalo wacho gimobiro pachi ober kata orach to mago duto ng'amokelo en baba omiyo engineer nyalo wacho mani pache nyalo wacho mani pache but adiere ma wacho mogik en ni ODM e party maduong' e East and Central Africa kae wamake umutegno Mheshimiwa Buyo wacho ne chako wuotho e ground kendo ji chamagi ang'eyo ni biro dhi mang'eny kadhi kawo pesa lakini chunji to ni ODM erokamano ahinya Mheshimiwa Chinjera MCA Malindi wakili Kennedy Odhiambo timo gik kawacho ni aparo ni wan gi chike moromo ma en sure ni watimo nominations kata elections yo makare koro wakwayo mana jo Gunja jo Kasipul gi kuonde te midhi time nominations ni kwaluwo chike mantiere mani katiba marwa mani katiba mar chama gigo mantie katiba mar mantie Political Parties Act wadhi bedo thuolo makare mar yiero to kata chama mar ODM dhi gerore ka waluwo chikego mantie katiba gi mar chama koro paro ni mano gima nya encourage mondo odhi kendo duoko piny mar weche mag koko matimore ndalo mitimo nominations gi elections. Erokamano ahinya wakili Kennedy Odhiambo. Kennedy Obuya wache mogik ka watieko. Erokamano ahinya. An gi weche ariyo mogik. Yiena mokwongo a register kuyo makende mara ma family ne mara e piny mar game kuom wito yuore ma consider kaka jaduong' na nikech jaduong' na nonindo kane pok akendo awadgi jaduong' na machogo jaduong' Jacob Uchilo olale mosenindo e piny mar game nango achiwo kuyo makende ne mara mama Margaret Odwa gi family mare kod jaoda nya game ni ng'wono ma Kristo ganyuola ma jokolalete mondo umgi e kuyo man gintiere godo yiena kendo atieki ka address Mheshimiwa Jera gi Mheshimiwa Opondo Kaluma. Mheshimiwa Opondo Kaluma, UDA is as a structure in Homa Bay. We are open to negotiation, we are open to discussion. Kochwa majo UDA okomanye liete, be okomanye TV. Ibiro mosti approachwa, kigombo ni mondo wami support. We are open and we believe in broad-based. Mheshimiwa Ochieng Jera, iwacho maber ni we na thuolo. Mondo mi agwel jo ODM mayuak mowuok mondo bi register gi offices magwa mag UDA ni open from constituency level to the county level. Warwako johera duto gi jodak ma Homa Bay donjure UDA kae maonge ywagruok gi mudola. Asai mundo gweth. Erokamano ahinya Kennedy Obuya jakom UDA county ma Homa Bay kuom kawo thuolo mari e biro studio kae kaachiel kodin wakili Kennedy Odhiambo kodin Mheshimiwa Ochieng Jera MCA Malindi kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono bi wabede twak. Nyakwara Mugia Jwang imbe ndagoni erokamano ahinya nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Wakawo mana yweyo madindo gi sani chenro mabiro bang' ma en poko pogore gi Sharon Ong'aw. Riti masani nyinga Joyce Oduor. Nitie sigana e tok thum mora mora kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Yujumini mano chaya sane bande. Machieg moro yano wang' ma so nyaka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruok gi kaka ne ginyagore koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Beach, Sario Kinyi.